Oya orenya kura moge juang machiegni wantiere karka kendo wadhi nyime kod twak mano kawachako sani gi twak mano mara rupiny kawachako kiny makawuono e chal mar piny Kenya adhi bedo kaka taye chenro ni nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kanya kwar mukeo nyaka sango kawantiere kod ka e chal mar piny Kenya antiere ka kod wenda nyakura moge juang madani mondo miwa gogo mbaka ukiny makano korango kaka piny Kenya ringo kendo kaka piny Kenya uchunge boma maduong' ma Nairobi kanya ke kor gwenge gigo matimore wadhi bedo ka warango ni kendo watwa kodi achiel kachiel odiochieng' ni ma kawuono ibed koda ka nyaka giko nyakwara moge juang kan tiere koda wakili Kennedy Odhiambo kachiel koda ka Elisha Abok ma en janon siasa kan kodi ukiny makawuono ya oro kendo machiegni rupiny ukiny makawuono ami uthulmon miumoswa ka wachako ni to uchieyo yo machal nade achako di wakili Kennedy Odhiambo. Erokamano kuom rwako waka. Gen wadhi bedo gi budho maber. Erokamano. Kendo machiegni bende chenro mar rupiny ukiny makawuono Elisha Abok oyawre kendo machiegni chiew nade. Achiew maber oyawre ahinya kendo amoso joka nyanam ni oyawre uru. Kendo erokamano kuom duogo ka kendo. Erokamano ahinya. Kudo thuolo nyakora moge juang kawantiere karkae wachako twak kawadarango rombe ma ogai mar ODM osebedo ka bago e counties mopogore opogore nochako kata e county ma Kisumu bang' timo lendo mar county ma Mombasa Kenya kata kod jatend piny Kenya noda choko pach jopiny mondo mi ong'e ni jopiny to pare nade chung' mane modhi bedo godo mbele ka irango wechegi mag siasa kata wuodhe mar siasa dhi chalo nade karkae nyoro ne ntiere county ma Siaya bang' limo county ma Kisumu nyocha gik mage manowacho achiel kachiel ne kaka Odinga ne oloso ka ntiere county ma Siaya kotene kod governor ma Siaya James Orengo. You are a Kenyan first before you become a member of these other ethnic groups. This is what is most important. So we are at a stage where we want to ensure that we implement our constitution, which constitution has been rated as one of the best in the world. Kenya. We want to ensure that all the provisions of our constitution are fully implemented. We want to take bad governance to the museum. We don't want to see our youth being abducted and then taken to some unknown places, tortured and some of them killed. That must be something of the past. We don't want to see corruption reigning in our country. That Kenya is rated as one of the most corrupt countries in the world. We will fight corruption and finish corruption in our country. We don't want the members of parliament to usurp the role of the executive. That parliament represent the people, legislate and oversight. And I am certain that we are going to have a structured relationship as we engage with other parties, including people in government or outside government. Nyakoro mujong mano ogai mara ODM Odinga kod Senator Governor ma Siaya James Orengo. En ang'o ma timore? Pach jopiny gi kao mondo mi ang'o otimre? Achako di wakili machiegni. Kadhi wach mar kao pach jopiny. Aparo ni onego wang'e ni kaka Raila dwa kao pach jok ma jo Kenya te jo supporters mage koso dwa kao paro mar jo ODM. Nikech kodhi kao pach jo ODM then nitie structures chairman. Kata kwa dhi luongo parliamentary group meeting odwa luongo national leaders conference mondo ng'e ni to ODM nyalo tiyo gi kamani. Awinjo ka Orengo wache mo clearly ni gidwaro bedo gi something ma gima structured ka gidili gi chama moko. Kora paro ni going forward kaka pare onego bed ni oken romo matin kaka neno. Onego bed no bedo romo maduong' nikech Raila nigi supporters mang'eny to chama ma ODM bende duong'. Ma kora paro ni mondo bed gi paro maduong' moromo mondo oamua ka odhi tiyo gi chama mora modwaro then nyaka bed gi meetings ko mang'eny madongo kaluwore gi duong' mar chama gi duong' gi ng'eny mar supporters mag Kenya ka. Kora paro ni mane kako nego ng'iye to matindo gi apan ma nyako chako but koponi mbele ka paro no nya bedo gi
romo moko madongo kendo mabeyo mamiyo joge bende nyamie pachgi. Aparo ni gima timo tende jowache ni public participation. In fact, it is everywhere now in our constitution. Article 10 entie kamora mora. Kora aparo ni mane gima timo kaka jaka ugai mar ODM. Koro mondo bed gima ber nyako yud time thuolo mondo rom gi supporters ge kar rombgi. Kamano. Yes. Ma pono nyalo tero kata neno ni waneno rally. To rally gi bende en moro manyalo chiwo feedback moro makare koso gin rombe monego bed ni bago e boardrooms koso gin public endorsements ema nyalo bedo ni dwaro e karka. Ana neno ni rally kama ne gimo dwaro. Apano rally en gimo gik kidwaro timo gi Raila no. Opano pogre matin mano aneno kane gin go huru. But sani aneno ni okwongo bed gi meetings chamani nitie gi structures ge from ward level piny mwalo nyaka national level. Yes, kora paro ni kochakre piny nyaka malo otim engagement bet gi party structures go. Then take milongo ni kizungu longo ni effectiveness. Kech kikabe tere rally duoko mar jo supporters gibro yudo na. Kech rally ipenjo jo piny gimoro to gibro support ba gibro duoko. To bende en gima nigi effectiveness madwarore. Gima gibro nyisi ka in rally mopogore kata kene press conference. But koro kibet kodgi bura. Kibedo kodgi at the county level, at the constituency level, ward level. Koro kinya yudo duoko margi maber. Minyalo timogo inyalo koro wacho ni koro joga kata jo ODM kata jo masira ga pile pile kata jo Kenya oyie gigi madwa timo next. Kamano erokamano ahinya. Elisha Buk arwake twak to kamada na chak kodi en ni iparo ni gima Raila Odinga timo makoro luorore counties nyaka sani deponi kaka jopiny mamoko nene mopogore gi mamoko nikech paro to pogore. Deponi moro mineno ne diere en mar ketho sa ni mar joge ma jo ODM roch ni gidhi tiyo gi Ruto bang' wuotho gi luoro gi duto. Paro dhi wuok mopogore kose en mana ketho sa kiluoro to gimidhi wachi chal ka gima nosewach chieng' wuok tich kane gintiere Mombasa. Erokamano Cleo. An anene mopogre. Raila Odinga en ng'ama oluoro chik kendo ng'eyo chik. Gimokwongo ma jakom timo en gima iluongo ni public participation. ODM ok en chama mar onagi kende. ODM omako Kenya mzima. Onagi nyalo yie gi gimoro to jomoko tamore. Jakom dwano luorre mondo kaw pach jo Kenya duto ni ere kaka wanyalo dhi loso coalition manyalo keto ngima jo Kenya bedo makare. Mane gima wuon piny Raila Odinga timo. Raila Odinga gimotimo ni ok otim gima nono, otimo gimong'eyo, odwano yud feedback kowuok kuom jo piny. Ni to kata ka dipo ni wadhi e sirikal, tang'o monego bed wadhi time e sirikandni mondo walok sirikandni. Mondo sirikandni obed sirikal ma jo piny te oyie kode. Aparo ni neno kata kane jakom odhi konyo ker manosewuok Uhuru Kenyatta. Ne jakom otimo gini kane waluoro piny to neno kano donjo ma at least gik mane richo sirikand Uhuru Kenyatta. Ne odhi molosi ma jo piny koro nomor gi sirikandno. Nitiere public participation man. Ne waluorore gi rally. Kane an chik poko timre. Yes, dong jakom ne luoro rally. Aparo ni watieke gi kamkunji. Leo par gino maber. Mana mono milero kaka. Nikech wakili. Aparo ni akiani Elisha ne nitie Kenya mane. Nikech anaparo nene joneno mana ka mosroko timre. Ma jomoko bende ne ywak ka od jo ODM ni gin gi po mana ka handshake timre. Ji mosre ne Arambe House. Yes. Kora paro ni emomiyo wang' ni apalo Raila. Ne nitie a lot of complaints. In fact, ne nitie bitterness. Ji no wang' gi mosruok no. Nikech noyudo ka ji ose aya e lweny malich ahinya. Kora paro ne omiyo sani Raila wacho nodwa timo gimopogre. Kamano Elisha tarik 9 dwe mar adek. Yes. Motelo ne mano nitiere choko paro nikech bang' mano winjo ka ji noke Kalonzo gini ne ywaku to sano dhi neno pogruok moro amora ni idhi rom gi Kalonzo gini bath ngich magi jogi mano dhi ga yiero mokalo
Martha Karua tero kosa kirore oko jomodong mantiere kar ka mosiepege odhi choko pachgi. Kleo ado na nyisi wakili wan wasebede trenches wasedhi e mandamano gi kendo ing'eni kwa e mandamano to nitie bunge la wananchi ma wawuoye kendo bunge la wananchi ni choko paro miduoko ne jakom. Kiki pane jakom no timo gatima gimoro ni ene moparo kende. Jakom timo gimoro ni keche jopinye machune mondo tim gino. Iyudo ka bunge la wananchi gi gine duond jopiny. To ka japiny osewacho ni waol koro gi dhi ng'anyo, waol gi thoma pile. Kilewa paro ni kane lando kawuono godhiambo ni wawuok e ng'anyo, ji 5 otho. Apane ni lando gi. To ka jopiny osebede e duond buch piny miluongo ni bunge la wananchi mowacho ni oromo jakom wanyalo dhi loso gini. Aparo ni gima jakom timo sani en ni wadwano kaw paro nyaka mar ng'ama this mogik e piny cha. Kawuono jakom ni gimiluongo ni town halls. Ng'eni pok ochako rally. En mana town halls. Wabiro warado go jende, warado gi jodongo, warado gi joma chielo professionals to kaw pachgi. Then paro no jakom dhi riwe e counties te mag Kenya. To ka chieng' makoro biro rally wachal joma ratify paro mane wakawo cha. Wawacho ni koro jakom wan kaka jopiny wami teko. Ichimnwa kata ka en wa Munyoro, ichimnwa kata ka en Karuto, to mondo idhi timang'o? Idhi ilosnwa sirikandi mondo bedi. Tadieri man kende, Kleo, adwana koni gi jonagi mawinja. Wa Munyoro wasekonyogi e higni mang'eny. Jogi wasebedogo kendo inyalo paro ka jakom omako jatendwa Munyoro mokwongo mane jakom otero ka koro en tiende otur. Mwawinjore kodgi to ka chopo kacha to lokore kodwa. Kendo wachakwa duogo ka koro sirikand gi nyelo war. Omiana nyalo wacho ne jakom kaka kijana matin ma oseringo ne siasa. Awacho niya jakom chimo ka jagot. Owe kata luoro piny wan wasemiye ratification ni jakom chim ka jagot dhi los sirikal. Gima jakom onego penjwa ni to wadhi e sirikal wadhi lose ang'o? Wadwaro ni kolose to make sure ni gibed piny gi experts mane wamiyo gi gilos ne jisha. Giduogi kendo gichak giwach ni housing levy giduoke gigole kata gigole tax chuth gini inyo ji. Kendo wang'e ni tax moket ne jo Kenya mang'eny. Mage gik modwa wanyis jakom e bunge kobiro. Wambwa rite, wabro rado kode. Wabro kone ni jakom wan kaka jopiny ma oseringe kodi wakwai ni kidhi to dhi losnwa mage ma. Nikech mae manyalo bedo the beginning mar wayudo telo. Nikech jagot ing'eni kochiki ni mi to mi opogore gi jowa Munyoro ma kochopo kato gi wuondi. Ing'eni samo wuoyi kodi ni Kleo kawuono jogi ni kodwa ka nitie strategy ma gitiyogo moganda wapoko neno. Jogi dwaro niya wakel oganda luo dhi korgi kasto kose dhi korgi giepo wagiwewa kuno to giduoge sirikal. Mane gima gidwaro. To wambe ukwadhi yiene gi waseneno pachgi no. Wambe wariek. Ing'eni ng'ato ok nyal wuondi kawuono kinyo wuondi, orucho wuondi, kasto kendo dwano wuondi mara ng'wen nadhi kelo ni sweet to noko kelo. Kato wacho nadhi kelo ni patko to nokelo ni mana gam, iluongo ni ball gam. Koro wang'ni wawacho niya ka wuod jagot ni oseyie ni wanyalo tiyo kode onge gima jakom rito. Jakom olanda pache ni wan to wamiye power mar mondo gidhi e sirikal ni mondo gilose. Adieri man kende kapok wadonate experts gik moko nyocha tek ne jo Kenya iyudo ka fuel idho dwe ka dwe idha to nyaka ne experts wadonji mambade ni kanyo iyudo ka fuel ni for 3 months or 10 kamenticha nyiso no manyo strategy ka kwa nyaduoke piny to kwatere malo an mane pacha Eroka wanainya wakili podan yes. Kodi twaka yes. Osiepe Odinga ma omanyo sani gibed jok magi mobed ge twaka ne ma chal ka gima antigi manosomo ko wuok mosruok ne kod Uhuru Kenyatta yes. Moko dano nuore kendo yes. Kine ka komosore kod William Ruto jogi duto gin gitam moro magi wacho ga ng'ama wuok oko iluonge ni andhoga matimre nyaka ne jokanyo mag ODM mano kuongo wuok modhi moso Ruto mokwongo kaka jatend piny Kenya jogi duto kama ne gintiere ka ntig moro mane gisomo ma maniponi ntiere kar tere kaka nyalo ti kode malong'o mondo mi ji kik dog kama ne giwacho ni higa mar 2018 aparo ni kane mosruok mokwongo notimre gi Kir Mose retire Uhuru Kenyatta ne aparo ne gima no tere piyo ahinya makoro ne wakian to wadonjo kanyo wan wayudango
kaka oganda masiro Raila Amolo Odinga. Nikech ok wanyal wacho ni oganda maluo kende. Raila otelo ni joma ng'eny. Kidhi Mombasa en gi ji, kidhi North Eastern, Western, Nyanza, koro mane kuku mare gi Nairobi ka. Koro ok wanyal wacha ni oganda luo kende. Koro machane gidonjo mwakian to ang'o mwadhi yudo. Mwaneno mana ka Uhuru Kenyatta dhi Kisumu, akiano yawa akiani meli mani. Lakini sani aparo ni magi lessons, gik makoro osomo bo fwenyi ni koro wang'ni kidonjo winjruok moro amora to wan wayudo ang'o kaka chama mar ODM. Aparo ni mano dhi konyo to kuom jok modhi romogo, king'iyo jok mane giloso go Azimio kata kendo kuwuotho sani, aparo ni the truth being said, aneno ka nitie jok moko ma jogi Azimio mosewuok kata kapok giwuok officially, lakini gisewuok kiparo. Kiyudo ka Kalonzo ni kocha, iyudo ka Wamalwa Giri ni kocha, iyudo ka jo Jubilee mane siro mane ni Azimio sani gi nyaka gi ng'ama dhi chung' mar president. Koro aparo ni jok modhi romo ko gin jotelo mag chama mar ODM, kod aparo ni jok mosebedo kasire mondo ging'i ni ang'o ma wang'ni inya tim, bwaket gimiluongo ni pen to paper, ondiki otas. Ing'eni mokwongo cha ne onge gima nondiki, ne ji omochre to ji luongre ni brothers to wachno rumo gi kae. But sani en gima serious. Keche wadwaro ni mondo jok mosebedi opposition kaka Josir Raila mosesir higni mang'eny bende wang'ni nyawacho ni wadonjo ka to wadonjo because of 1, 2, 3. King'iyo kata mana sani, king'iyo kata kapok ondik gimoro amora, ineno ka at least nitie jog supporters mag Raila Odinga kod jo ODM matayari osedonjo sirikal. Mano nokotimre mokalo cha. Mokalo cha neno ka nimiyo ji cabinet administrative secretary CS emano ka nomiyo jomoko. But sani taneno ka nitie lokruok moro mopogre matin gi winjruok manotim chien kacha. Koro aparo ni koendelea romo gi ji mondo chok paro mondo koro ondiki gimoro ma wacho ni ODM kata bro yudo gima chal kama riwruok mare gi president. Erokamano ahinya. Elisha, aduogi di kendo kakoro waloro twak mantiere kar kae kantie mondo bang'e nang'ani thuolo mar penjo kawuok kuom joneno. To nyaka sani osiepe Odinga iwacho ni kik orang jogo mantiere oko, ahinya jogo mantiere Gold Kenya kata Kenya ni madiere. Kirangogi nyaka sani jal mantiere kanyo bende wacho ni en kaka ruadhgi. Rigathi Gachagua jalup jatend piny machon owacho kanyo ni arwako Odinga mondo mi obi koriwre kodwa to nayud telo modwaro mar jatend piny. Isome e yor siasa yo machal nade ka en mana weche mosebedo ka iwacho kinde mokalo koso mae nyabedo mopogore. Erokamano Cleo. Achaki mana ni ng'ato wuondi e stage 1 ni abiro kawi saboro okobiro, kendo kinyo koni ni bwana na goni mos abiro duogo kawi godhiambo okobiro. Ineno joma wa munyorogi gibiro wacho ni weche mabeyo. Ng'eni gima timore mae ng'amwa wuoyo kuome deputy president machon manosegol. Mae ng'ama nyo muoch ni sirikande gi magiloso en mar shareholders. Ma wach shareholding ni emomiyo koro nyitere ot kabisa, nikech koro nyo tamu ji ni inokigonwa kura inok wanyal mi. Mae ng'ama sani koro nyiso jakom ni biriuri kodwa mondo wadhi keti president wang'. Odwa dhi keto jakom ker koluwo yo mane gimonego beni wapenjore. Ing'eni Kenya ka waweuru wuondore. Kenya ka ji go kura koluwore gi kabila ma ng'ato hae. Wasenene e higni gote. Jogi ne nigi thuolo mar miyo jakom kura tok kalweny nosewuok ma 27. Nikech 27 jakom kodhi e ker to yombo maler mpinyone to gimayo jakom. Nikech sama ni mayo jakom ne gin mana gi central no kende kamoradi achiel. Piny Kenya teno tuk mogone jakom kura. Mano nokal. Jogi ochako wacho ne jakom ni ito ni konyo ng'atwa
koro ka wuodwa ni Kibaki koro in wamiyi ing'eni giwuondo jakom ma wamor ni wang' to jakom otiyo kode ma jakom bedo prime minister gini ok dhi mawa. Ineno ka Kibaki adoka chien to teda wuodgi to chako kelo jogi ok gin jomi nyalo trust, gin mondi trust gi akia ni anyalo wacho nang'o. Sani giwuondowa ni jakom ing'eni kiriwori kodwa to koro wadhi miyi telo. Ing'e gimomiyo gidwaro kamano Cleo? Jogi dwaro kamano nikech ging'eyo ni wang'ni odigi e kona, nikech ing'eni machicha ne giwacho ni wadhi miyi to gin e sirikal ging'eni kata kirukogi to ging'eyo kaka gibiro kwalo. Ing'eni kwalo gi bunde. Joma dhi e street umya nyiso wakili imayi to ne gin gi pawa ka gisegolo oda ma in kidagi ka oda no tiwinjo mana ni bedo transferred oteri Garissa. Kura adwa koni ni advice ni Gachagua we wuondowa. En koneno ni en gi teko monyalo nikech kawuono ing'eni deputy president wa running mate mar jakom launch party ne kawuono apanu ng'eyo to giseriwore kaka jodala. Ing'eni chik apani wakili ni kabro koni chik ok oyiene Gachagua mondo chung'e ni political seat. Mano chik odagi nikech nobedo impeached. To odwa no lost party ne anda odwa na koni ji kadier ng'ano ok nie business mar keto Raila jakom Raila Odinga president. Ng'ano nie business mar loso political party mondo gius certificates ne jo central to ken gi lengo mar keto Wuod Odinga mondo bed ker. Ang'o momiyo jakom kawuono ber negi to nyaka last month donge nitiere rumors mawacho ni no plan assassinate Raila Odinga kose donga neno kolande. Ang'o momiyo koro Wuod Odinga kawuono berne? To mae e ng'ama pok otieko jumbe 2 ka jakom nyodhi EU molande jakom ma jakom wacho ni anda ting'o bada aweyo ne ng'ano mondo ti to gimor kendo gi celebrate. Ka koro celebrate kuma joge gi ok goye kura, ang'o ma koni kawuono ni ng'ane dwa miyo Wuod Odinga telo? Donge ng'ani wuondowa? Emomiyo anyisi ni jogi wasesomo gi wawuotho kodgi kendo wang'eyo gin osiepewa. Jogi dwaro niya jakom wuog e sirikal odog irgi kasto gidhi giloso region gibedo strong kasto gidok bagen afresh gi William Ruto. Nikech ng'ani wacho niya ne wariwore gi ng'ani mana nikech ne obiro gi kanisa gi muma. Koro ne ok wasign agreement kode maber. Nyiso no dwaro ni wadogwa konye kose loso party ne no maber mu consolidate region gi mono wa munyoro gi no mu consolidate maber tibro winjo ni wan wadoke sirikal. Ginyalo wacho ni Martha Karou iromo bedo jalup ng'ani. Koro nikech waseloso region wani ma strong ndiki nikech in wakili then ndik agreement maber mondo wadog ir ng'ani. Kasto wanona gidhi weya ni wan opposition wadagi wang'ni. Weya giting' Musa lapgi ne ginyiso wan ni mae ng'ama Nyasaye omiyogi. Koro ng'ama Nyasaye omiyogi no wan be waluwo ng'ama Nyasaye omiyogi no. Wan mane mwadwaro. Kaka sani Gachagua pod nigi thuolo mano mar chung' kado poko oyangore kata poko chiwo ng'eto ni nitiere pen chike ma pacho ka bila mane ong'ado ewi Waititu ewi Mike Sonko ni tamo gi chung' e lemo mora mantiere e pacho kae. Daer mar lore ahinya tang'eni ani wakili kama bende daer duoko gino ma bende ilero kar kanyo kotenore kod Rigathi Gachagua tahinya gi ng'ama en. Ka diponi twak nyalo bet nikech en wacho ni en open Raila Odinga obiro somo paro ire obo winjo. Ponono wadhi neno ka odhi direction koso Raila Odinga luoro mare modhi luoro ni duto gigi do tieko gi Mombasa ka en gi Ruto to gi wach no odhi tieko kumoro achiel ka wachomo yiero mabiro. To bende dhi nene ka gimo dhi bedo ka ng'ama play second fiddle ne power owe wechege mago mag dwaro bedo jatend piny Kenya kosiro William Ruto. Okay. Mokwongo anaparo ni siro wachi Rigathi Gachagua for example. Ano aparo ni en mana ng'at manigi ichwang' moro nodonjone bang' ka Ruto ose gole oko mar sirikal. Koro manyo ng'ata manyalo konye pingo Ruto. Koro okane ka gimo wachono owache en mondo konyo Raila. En odwaro mana ni Ruto dong kende mondo rang kako nyalo pinge maber moloyo. Nikech king'iyo kata mana history mara king'iyo Rigathi Raila aparo ni Raila nigi lony mamalo siasa mokapar ka kata mana Rigathi no ben advice kang'iyo. Koro aparo no ong'eyo gima onego tim. Rigathi apano insight mana jogi mamalo mondo consolidate gi bed kamoro achiel. Koro Raila to ywaya kotemo
to kapar ka mano kwang'yo historia mosebedo kindwa ok apar ka en gima nyalore sani to kwatieko e wach mar Raila nonego bed ni tieko romo ne gi Mombasa. Aparo ni Raila Odinga ose puonjre gik mang'eny moloyo gi weche mag riwruok bang' yiero. To aparo ni momiyo sani owacho ni ok nyal tieko gi Mombasa kama ne girome gi jatend piny. Nyaka noduog borom gi joge masire nikech ko time kaka notime Mombasa cha kendo ichwang' manotimre Luo nikech aparo nanti wane joma ne igi owa kane romo manotimre 2018 nikech nowacho ni to ne nwa dhawo malich kama nang'o ka at the end of the day pod ji biro mana mosore to gimwa yudo to onge. Koro aparo ni mano a lesson mano learn from the other time temo mondo wuoth mondo kik otime Mombasa nikech otime Mombasa yo sani to piny at least is cool matin lakini pod notime supporters ge moko pod do bedo gi ichwang'. Aparo mi otemo timo mondo rom gi ji mondo otem wuoyo gi jo supporters ge mondo ng'eny gi osir paro mare modwa timo next. Yes. Erokamano ahinya nyakoro mog jwang'a go ni kanyo mondo mior paro achiel kachiel kama intiere kanyo kotemo go twak mabiro dhi go nyime kar kange kapok adhi kama chielo mana mondo ayud paro kuom jogo maneno achiel kachiel kokalo mbui mekwa mag Ramogi TV. Ang'eni twak mabiro sani aduogo mondo arangane taka e boma ka gino mabiro kar kanyo to sani iwacho ni ero mosna wuonya kach mantiere kanyo Elisha Bok wacho ni Kisumu chiyo yo makare ma Ken Jakoyugi. Erokamano ahinya. Moses Oto wacho ni aya manok marwa angasome chieng' moro kati Sotieno neno waka ntiere got neno waka ntiere Bondo Kamranje Kanyamranje lera ahinya ka ntiere kar kae. Owacho ni Onyalo Joshua baba pod nigi mbi Kenya ka Charles Sir Charles wacho kanye neno waka ntiere Kisumu ma Charles Opere ka ntiere Kodumba mathoth po ntiere kar kanyo koro Mogo Jwang' Karuth ne chen gi ote mare kaya asome ka to bang'e anga winj paro kaka pok adhi e twak mar taka mantiere kar kanyo. Ruth Nyathi wacho ni Raila en ng'ama nonyuol gi rieko mar siasa ong'eyo kwan mogoyo gima ng'eyo en ni Raila nyalo riwre gi ng'ata to Gachagua mae ng'at ma Raila ok nyal tiyo go whatsoever. Oganda ma Masawa gin joma ok nyal support ng'ato fully kabisa. Wacho ni jogi wang'eyo dine gidwaro konyo Raila dine sani Raila nie telo machielo pod odong' higni 2 to kaka wang'eyo siasa mathurka higni go pod ng'eny gik manyalo timore pod odhuro jomoko nyalo tho God forbid. Wacho kanyo Raila en ng'ama somo pache mar siasa bende tek onyalo lokore last minute. Sani pod nitiere joge mafaidika e riwruoge gi Ruto ok nyal kethonegi mogik to akwayo jakom ni in any political decision ma obiro make to consider joluo alot wakan umoja ina ko mapiyo wiye ka. Elisha, Yes. wach mar riwruok gi Gachagua iwacho ni chutho to konya riwre gi ng'ato ochung' kama chal nade mano kama entiere kar ka iwacho ni bende mono manyalo rule out chutho ni ng'ani to ok nyal tiyo gi ng'ane sani ng'ama nong'e ni bang' ng'anyo ma higa mokalo mar 2023 Raila ne dhi tiyo gi Ruto. Aparo ni janeno no owacho gima kare. Wanyalo riwore gi ng'ata to oganda ma owacho ni oganda go to sigocho ne jakom moko but ok deputy machon manosedhi ng'ano kata kineno kata ka owuoyo gi ichwang' moro miparo no nyalo wang'o Kenya to ng'ani ng'eni kiwacho adier onego bedni kata walok chike ng'eni ng'ano e siasa ka onge gimong'eyo nikech obedo mana okwongo bedo PA mar ker machon to kowuok kanyo to nikech pesa ne odhi obedo mbunge tama chiel ing'eni onge experience e siasa kowuok kanyo to biro bedo deputy president ing'eni national politics okia en ong'e mana village politics ong'eni walarore gi jadalani okia gima Kenya en to Raila Odinga wuon piny ong'eyo gima Kenya en ing'eni jakom inyuolo ka Kenya inyuolo ong'eyo Kenya kona gi kona kumonego tim ang'o dhiye. Adhi wawacho kendo asiro pach janeno no
ni wanyalo riwore gi ng'ata e Kenya ka. Wanyalo loso coalition mora e Kenya ka. To coalition mo ok wanyalo loso. Makata mana na wacho ne jakom ni kowachonwa ni kuno to wabro tame. En jalup president machon. Ng'ani nyocha en ng'ama nigi ukabila mingi. Mae ng'ama nyocha muoch ni serikal en mar shareholding. Raila Odinga chunye ler. Gimomiyo Raila chunye ler. Okone ni miwa expert 4 kende. Okodhi ong'iyo oganda ne mar onagi. En okawo mana jo Kenya. Nikech king'iyo ji 4 manomiye nokele serikal. Okawo cho deputy mane wan go mar chama. Nani Oparanya. Wuok Western. Ochako kawo jocho wuok mana cho Mombasa. Kasto kawo Mbadi. Ing'eni ji mistake. Mbadi ok en pi waluo. Koro gima ji nyaka ng'e. Mbadi en Abasuba. Is a Luo Abasuba. Jaluo moter kanye en ng'ata achiel ma en Opiyo Wandayi. To king'iyo kanye Wamunyoro wadgi omi thuolo ni koro kelwa imbe experts gi 4. Be okodeo Toju oseringo kodgi higni mang'eny. Ok oparo ni nitiere wuod luo moro miluongo ni Toju. En okawo jodala gi te emoredhe komno. Nyiso ni jogi ok gin joma nigi lengo mar konyo Kenya. Gin gi lengo mar konyore kendgi. To gimomiyo kawuono gidwaro ni mondo wasirgi odigi. Nikech jagot tok tugi. Ing'eni jagot en nyathi monyuole kijiji mochandore kaka koro wan. You make your life nikech Nyasaye yauniyo. To ng'acha chati ng'eni gin ging'iye ni dala wa okungo yudang'. Ok ging'eni to jomoko jo Kenya. Ka dala gi oseyieng' kokinyalo bol ni ng'eny jomoko piny ni koro kwanyuru. Wang' ni watamore. Ok wan tool mitiyogo mondo jomoko doge telo. Kasto kisedoke telo to gigweyu to giweyu. Aparo ni kleu gima watim. Wamiuru jakom teko. Ing'eni wang' jowi ka nyalo miyo jakom teko matek. Kowacho ni jakom jopiny wacho niya dhi ka Raila Odinga wiyo krach. Jakom bro nyisi ni mane yo. To koro wadhi mana kaka wadwa loso serikanda ni mondo gik maricho richo manie iye wagol oko mondo jopiny owinj nafu. Sama jopiny winjo nafu nyaka jo Wamunyoro dhi winjo ber. Lakini an adwa tieko kawacho niya jakom no offer himself 2022. Kendo 2022 ni emane wang'eni jo Kenya dhi redeem themselves mondo walos Kenya. To negi wachonwa ni jakom no mana juoga ok wan waluwo ng'at Nyasaye mobiro nwa gi muma. Koro wan be wawacho ni we waweya uru gi jakomwa ma en ajuokwano. Wan we waluuru koro ja muma uno. Nyasachuno ema koro watimo wadhi weronu kendo wadhi lamonu. Wan wanyiso jakom gi teko maduong' gi duol maduong'. Jakom los sirikal gi William Samoei Ruto. Erokamano ahinya wakili Pachi kanyo ruling out wach mar tiyo gi jok mamoko ma ponono balo kama gintie kana. Namba nyabedo ni thoth kata ponono. Yes, anaparo ni siasa kayo kakwaseneno. Riwruok nyatimo gi ng'ata ng'ata. Lakini king'iyo kendo riwruok king'iyo history mar Raila. Riwruok mosega riwruok gi jok mosega tiyogo before. Jomong'eyo. King'iyo chien kanyo no riwre go uru nosetiyo go uru kane gitimo referendum ma 2005 kinyaparo. Kichake ng'iyo Ruto to koro nane gitiyo go again magidhi nyaka 2007 elections. Koro gima nyapogo gi Gachagua en man pogo gitiyo. Lakini an kaka nene en ni dwaro mar jopiny mang'eny ok digomb pundo tigi Gachagua. Lakini siasa kata paro ni riwruok ok inyal tamo ng'ato. Ng'ato nyariwre gi ng'ata ka gisewinjre gimimanyo ka jo Kenya nyakonyore. Koro I think Raila ong'ini to riwruok mane manyalo tero joge mbele kech wasebedo chien kaluwre gi siasa mosebedo go. Erokamano ahinya. Nyakoro mugi jwang' weche thoth anyama bedo kaka warango dakika 10 modong' ka to wachopo saa 2 adani mondo mwawinja ne sigana ni mano mar olosno kaka kod jafwa marwa Lydia Okeyo kato bang'e ng'ini ang' oduka mondo mwatwagi taka mantiere e boma to kama gintiere karka giyude yo machal nade ywaruok e kaunti kod telo mar Kenya Power en ang'o ma ok timre kanyalo wacho kama ne kaunti ni ma Nairobi. Wawinjane kaka ywaruok obedo nyaka twak mobedo e od bura kachiel koda ka twak mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja.
Maloyo seche 24 bang' duol mar NEMA golo chik mondo mi tend county ma Nairobi gol nyamburko mag taka e log tich mar Kenya Power and Lighting. Pod wayudo kantiere nyamburko ariyo machal kod ma mopong' kod taka eigi e log tich mar kambini. E twak margi od bura kawuono, Spika mar od bura Moses Wetangula ogolo chik mondo mi ogai mar obila ochopie od bura mar lero gimomiyo pok gindhiyo ng'ata madonjore e tim makuchno. We shall not allow this country to be reduced to a Wild West behavior, where you disagree with somebody and you send goons and hooligans to go and sort out your mess. That is not Kenya. And you must stop it. So I direct you to summon the IG to find out why no action has been taken against this publicized criminal behavior by the city government of Nairobi. The Inspector General of Police through DCI to extract information as to who were the drivers who dumped there. From the drivers to the people who instructed them. Whether it goes all the way up to the governor, it should not matter. Because we should not entertain criminality in the guise of attempting to collect your debts from public institutions, Honorable Speaker. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja kata kamano lando ni kaka tend county ma Nairobi giseketo winjruok gi kambi ma keyo teko stima e pacho ka KPLC e wi yore ma gibiro chulo godo gope ma osebedo ka kelo fuere e kindgi bang' bedo kod romo okinyi ma kawuono. The first thing we've resolved that all hostilities end and issues be sorted out amicably. We have now given instructions to restore water supply to their premises and to remove the trucks that had been blocking access. Sakaja ne wuoyo log tich mar tend county ma Nairobi kamano kwayo bede migepe mag piny owacho mondo luw chike ma oketi mag tawo chenro. The law is clear on development control. All development control within a county is under the purview of the county government. Whether it is power lines, whether it is electricity transmission, that is under PLUPA, Physical Land Use Planning Act 2019, as well as its schedules. Kata kamano, ogoyo bade piny okang' mane gikawo mar puko taka e range log tich mar kambi mar Kenya Power ne ok owinjore. Kowacho ni gibiro temo manyo yore mag tieko gwandruok ma kamago e yo makare. E kinde mar riwruok mar jolony e weche lony manyasani motese ni Technology Service Providers Association of Kenya oseotend county kuom kelo lal ne jo hala bang' chodo weyni mag mbui e apaya ma Argwings Kudhek, Nairobi. When they disconnect this building, citizens suffer also, you know, and you can't access services, you can't take a lift up, and so there's also, you know, damage to the people who are here. We have tenants, we have banks that are tenants at the annex, and so government should not deal in that way. I agree 100%. That is not how we should be dealing, and moving forward, we shall both, you know, endeavor to exhaust all those avenues. As I've said, we've had several meetings, including one just in December. County bando Kenya Power goi maromo siling bill na 4.9. Kakambi no bende wacho ni county ni kod gopgi maromo siling bill na 3. Gopi Masakaja wacho ni ne ochakore higni mokalo to kata kamano gisebedo ka gichulo gi mos. Lydia Ukeo, Ramogi TV, Nairobi. Yes, kwa sigana na mokelo kanyo kod Lydia Ukeo awinj mana paro. Ang'o matimore county ma Nairobi? Wakili. Moko ngada wacho ni gimoneno kaka Sakaja girine timore. Aparo ni en kata ketho nyingi youths manie telo kata madwaro telo. Nikech ji penjore ni to koro kama e governor ma pod youth timore kama. Kaje timono en gima luongo ni childish. Is juvenile. Kaka nyathi nyawacho ni okimiya chapadu kikibi chieng' motedo chapat. I think that is a very wrong approach manokao. No dhi kao gik moko tu kata nane babuok ni to mae jomati county tiyo gi wigi ko sanga matimore kech Kenya Power en state organ mose maduong' kabisa. To ka koro ka ng'ato nigi gopi to be wacho ni en gi gopi ubedo piny ti wacho na an gi gopi 10 million in gi gopa 2 million. Koro ka golo gopa ti golo gopi odong pesa di tu winjuru ka kichule. To kodi wacho ni koro ingado na stima abende kora biro aketo takataka
building mari motami tich. Aparo ni gima waneno nikech KPLC en under national government, Nairobi en under county government. Kora aparo ni it is en gima ber ka a whole county of Nairobi nyalo timo ila no to a government institution ma en KPLC. Kora aparo ni kwa dhi mbele aneno ka jomoko luongo IG Inspector General, aparo no pogo chopo ka Inspector General magi matin jo Central Police Station oromo dilgo ka en gima en criminal offense. But aparo ni gima duong' sana ni en kech nanjo ka jomoko ywak ni babu no wacho ni ji ni kara onego bed ni ji bedo gi degree ne omiyo Sakaja timre kamano. But aparo ni gima rach na kabisa en ji penjo to youths wagi be pod giromo telo to that level mar governor mondo koro next time ka gimoro timre next time ang'o mabro tim ochiegni kata tere e do parliament next time. Koro aparo ni mane kaka nene Sakaja and his team aparo ni what they did to negotiate. Kidwa negotiate, don't do that in this modern era. Koro aparo ni mana aparo ni ngamano biro gi paro no akiono jagi adi manigi bada patch ngamano biro gi paro man. Elisha akenyo to an wach Sakaja gi jo KPLC ni anyalo address e weche ariyo. Achiel, nitiere gima tayo ngima dhano, wisdom ma Nyasaye miyago e polo to gi knowledge. Ing'eyo knowledge will dictate no negater taka, but wisdom will advise you ni kikater taka. Emomiyo anyalo wacho ni Sakaja o lack both of them. Emomiyo samori wacho ni somo ber. Ing'eni somo dino kone kama obede kaka governor kata president ma Nairobi ni jogi bandhowa to giseng'adonwa stima, ater taka dhodgi kose kikater. Then wisdom ma Nyasaye kone ni kikiter taka man jogi wuogo, mago te nyolak. To gimoinyowa ni jo Kenya wago kura gi euphoria. Kendo sama wago kura gi euphoria ok waweyo jotelo mabeyo, wakao joma richo. Ing'eni kuom adier Sakaja samo wuoye ni noko nego beni bedo governor ma Nairobi. No nego beni pod en mbunge kata ne en senator cha. No chamo tama ariyo mondo yude experience. To kineka eno chame tama achiel to ngwech watere governor. Ji okonone wakia kata in fact anakia kata ni Sakaja no wuok kune. Anapo manani ng'ato nitie ni Sakaja senator. To waweyo the right person monego beni timang'o dhi loso chenro mag Nairobi. Kleo kawuono kata kiwuotho kigolo mzungu oko kata ng'ata manowuok Kenya chon tikawe titere e CBD kasti wuoth kode CBD no kasti chake kaw ng'ani itera Apail ka kasti kone ni koro between ka CBD gi Apail ere capital city kata chuny boma ma Nairobi. Ng'ano bro koni ni Apail. Chuny boma ma Nairobi kawuono lil jo anda swekra ni kamora mora okinyal wuotho. Ibro yudo kanye yo wuot Sakaja go gin gima gitimo, gin gipongre mana ni to gisemako mama ni gisedielo. Iketi gari, ting'eni gari gino, minano gari moro minano kiwuotho, apani jo fwambo nyalo men. Gari moro gin go kanyo muti to kete sing'enge. Gari ning'eni kanyo nitiere arresting officer, prosecuting officer, judge gi lawyer ni iye kanyo. Imaki titimo ni everything kanyo, tikoni ni wagoi final of a beach. In go kosionge go ni anan gi singal fare akare lori dhi gisekawe. So Sakaja nyo fail gima no timo ni rach mugik nikeche okinyal kao takataka madung kamae tidhi kete the office jomoko. In fact no nego beni jogo sesu Sakaja. Then Sakaja nigi gimoro ni ker ni etoke giminyalo timo ne utadu. Ker ni etoka. Aparo ni ochopo sama koro wan be kaka weg Nairobi nyako wuog ne Sakaja oko mondo kwere utoto motimo gi nyako we. To koko weyo gi to wabro mana nini gima yudo ni litna ni MCAs wa ma Nairobi onindo. Jogi no nego beno se initiate the process of impeaching this guy. Sakaja no nego beno se diot ndalo mokalo to kokamano to gichiemo kode. Nyalore nade to MCAs ma Nairobi kae githoth moloyo jo Kenya Kwanza matayo county kokalo governor margi. Iwacho ni MCAs mag Azimio thoth kata kirango mag ODM thoth moloyo mag
Kenya Kwanza kata mag UDA county ni ma Nairobi to kanyo sani nitiere gima chalo winjruok etiyo kind jo ODM kod UDA kani winjo kanyo gima ne Raila Odinga wacho ni kata ka en governor ma Nairobi ka yiero mabiro jodong mana gi choice ma Sakaja mano kama nitie kijana ne mantiere Nairobi ka beni gimoro manyalo koso MCS emuserem timo tijigi hie karo doko ni gin gi sir manyalo le aparo ni ne wayudo baba marach baba noko wacho ni en Sakaja ne en Bomas function mugi kilemo ne baba kadhi EU baba no wacho niya odhi EU to dwaro ni Nairobi odong koriwore ne oko wacho na endo Sakaja ta adwana wach ni kama MCA moyier gi jopiny tije MCA chal gi mbunge en gi functions adek en gi legislation representation to gi oversight onge kama jakom nyalo dhi kone MCA ni koro kawuono tamu kikudhu impeach Sakaja ka nitiere grounds moromo mondo gi impeach ng'ane mokwongo kata jakom ok bi interfere gin ng'ato MCAs initiate wami ka wariwore go Uhuru Kenyatta ker manosedhi donge no gol Sakaja nani Sonko to Sonko emane gun moingo kata mana bwana makorontie to no dhi ot koro MCAs wa ma Nairobi emose failwa gine monego beni gi initiate process mar golo Sakaja to ka otamogi to warito gi arita ni 2027 chopo to wabokone ni in nyidhi Sakaja nyotimo no mage ma tok nyitimo ingeni wambe kaka jopiny wa take notes nikech gima Sakaja nyotimo ni en gima kuodo wiche Kenya mzima kendo okuodo wiwa nyaka oko ka corporations mag government nikech kata mana county government gi KPS mago organs mag government podi nikech MCAs go yodo pesa gi from national government same as jo Kenya Power yodo their pay slips work mane government no nego beni issue manyo wuok ni ne gi solve amicably to gi reach in a solution ni wan gi deni ukama wabro chulo ukama twaketo mikakati mibiro chulo ok tingo takataka titere dhod jomoko kaste yudo ka ni dhi nyaka National Assembly no luongo IG ma ok en issue miluongo IG ma issue ma anyalo wacho ni ng'ama ne dwa chungi Sakaja no nego beno seomo kata joge modhi deal gi jogi kabisa mogolo mondo nyisi no nyalo tiyo nikech Sakaja kuodo wiwa ma ng'ama kata Nairobi kata mana drainage ng'eni sani piny otwo warito koth dwa biro kako kidwa neno kaka Nairobi kata gari ok nyal lo eno ling eno chiemo kora kwayo kama Sakaja ka governor ma is a wake up call to him nyako chiew otim gimo nyalo timo kata kedero ne nitie Nairobi ne yudo ka gik moko solve mayot kawuono kata kiwuotho kileo awards mawaegi benitie kata project minya neno mar governor madhi mbele onge an project manyalo neno madhi mbele en mana wacho kizungu mang'eny to tich tonge but adieri man kende mage momineno ka jakom ka oparo wabro luorore to bokono jakom ni jakom Nairobi kabe wadwaro ni iwuo kod ng'ani kotamore to in nini MCAs wa impeach ng'ani kama adani mak paro gi kanyo kama Raila Odinga to nowacho ni Sakaja paro monge break kata kosudo kode mano bedo duoka mondo mora nyakoro mo jang matho pontie nyaka motingo ote magi aduoko ri bangiyo makao sane kikedi maboro. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Karan bende nyaka wamichwa. Osiko luoka mora mana dhi akegi marach kode. Antie gi paro moro, kiny kochopo gokinyi ibro timo gima ana wachoni. Moingo gimora mora e piny kae, an mana gi yie kuom hera ma wantie godo sehera. Nikech hera marwa en mar adier,
To kara ini dwaro ni mondo an atim ang'o? Ne onge gima an nyalo timo nikech konchiel an. Indulge in the moment. Every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Indulge in the moment. With every spoonful, Delamere Real Fruit Yogurt. Monromo gi chandruoge mopogore opogore fuondni mag nyodo. Riwri kodwa e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. John Ong'ech ka okoloni matut ewi tuoche mag dhood nyodo. Penj laktar kod Ruth Otieno. Tich Ang'wen, saa 12 odhiambo, kik bai. Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 mamidhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabro budho manyanga kowa kelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero Ngeso ka ngeso, saa 11 mamidhiambo. Mana e Ramogi TV. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Chiegni kendo nyakora moge jwang'en moro maran kudi ket karka e chenro ni maru piny ka wadhi nyime dakika osekalo 9 tok saa 2 maru kinyi ma kawuono yena mondo mi asom ote machielo mantiere karkae ka nyalo yude mana achiel kachiel sani kata to bang'e ang' duoge twak ka pod nitie paro mopogore opogore madadu kumwenda ka. Shemutho wacho ni greetings Cleophas wacho ni aluo twak kendo amor. Bro Gachagua en jatugo mondiek. Poor leadership skills mare nomiyo gole oko. Up to now is still believing the impeachment mare nokel kod rao. Wacho ni akuche osebedo kachapo Kenya kaeto baba ema itiyo godo e loso weche ma osekethore. Sani atwara onge potential candidate for either deputy or president. This time apana mchanganyiko. Mano ote mare muketo karkanye mbui maro mare SMS mare deka uchela nono. Rodrick Onyango ubonyo wacho ni Cleophas Mosnavelo ante Nairobi kae kendo okeni wacho ni ng'amane onyis narodhio kon Gachagua mondo ochok taka. Vitali sutie mudige mkarariwo wacho ni Raila to pod wahero. Okang'eyo ni ang'oma biro bedo ne japiny abolando ne jopiny nikech gik matimore e piny Kenya sani tama pimo nikech jok mane waketo mbele gi to wero wende jo Kenya kwanza koro pod warit
Komondi telo makare wane ma wayiero kendo marach wane ma wayiero bende koro mago ohinywa ahinya wawegi. Sani taka mane opukno pok oyudi ng'ama ne opuke. Koro pimna ni ka koth dichwe dichal nade. Sakaja walo mang'eny. Ruth nyathi Ochieng oduogo kendo wacho kara tim mane Sakaja otimo was a very bad show. Jal ma osomo aya wasoma kanyo kendo jal ma osomo ma ji oluoro ok owinjo tim binano. Akwedo tim no e okang' mamalo kata ka en game. Watching it was the worst it was the worst game ever. Mane momiyo ok na support Sakaja. Nairobi County and City dwaro governor mapache leo kendo machua. Vijende machalo Sakaja ok owinjo tele Nairobi. Adieri mantiere en ni Sakaja en one term governor. Oganda Nairobi oseol kode. Mano wach mantiere karka. Ang'eni paro un ko kamoda medo adongi thuolo ma ng'atieko sariyo gi nus to wach ma Nairobi ka Raila Odinga no wache kama election kuomi tang' duok penjo moko bende mantiere karka achiel kachiel. Adaweyo Nairobi ka oriwore kendo kotegno. Wuoda man kae will take charge. Mano kanige no dhi yudo kom mar AUC. Nosatimre kaka notimre kendo koro duogo pachoka. Paro no pod chal gi mano koso chal nade. Kato bang'e Sakaja duogo wacho dalili ya ongoni mawingu na mwenye macho ambiwi tazama. Odiochieng' achiel bang' ka weche ka mano osewachi. Dipo ni odhi record ODM koso dhi chalo yo machal nade. Ka gigi duto timore wach mano wachre ka entiere Bomas. Gima chalo kamano statements mano wuok dhog Raila Odinga mano pod okine ka endorsement. Engeni gima nyakwangi leo ok en endorsement. Sakaja as we speak en a chamaman. Jakom ni a chamaman. Ere kaka inyalo endorse nyathi jirani. To ODM nigi structures. ODM nigi ways ma gibiro timo go welo ne ng'atgi ma gidhi tere pap ma dhi chung' gi Sakaja. Unless Sakaja oduogo party mondo duogi o resign e UDA o join ODM. Ko join ODM to koro wabo nyiso jakom ni jakom koro to e obiro koro en ng'atwa. To be party wani kiduoge to nyaka ikaw back seat monde. Mwang'eni to bedwa ringo kodwa kosibiro mna yudo certificate wani mondi dhi yombo go mondi bed kacha. Jakom no wacho wach moro chon ni samoro nitiere kuonde moko ma watiyo gi jomoko mondo wayud telo. But Nairobi ka to wantiere gi roots. Kleo ka to kdianga wuondi. Sakaja koduogo ODM wane wego ODM nomination ketimo wane mobu participate. Koduogo no chung kata gi jowa mabiro wuok e sechego nikech kata sane king'iyo wanyonyi ni e pap, jowa mang'eny ni e pap. Jowa manie pap mang'eny gi koduogo no dwa piem kodgi to nyakwa ketgi mana e tago mwapenje ni to be irom. Tang'o momiyo nyi ringowa tichaki duogo. Koro as we speak baba poko endo Sakaja. Baba no wacho mana dhi EU lakini sani adwa ni Nairobi beda ng'owa e agulu achiel. Ok wadwar koko e Nairobi ka. Erokamano. Jakom mar ODM e county ma Nairobi aladwa. Wacho ni baba, while you are away, baba, we want our great governor Sakaja to take charge and also join ODM so that we can work together. Jomariek, nakora mwijwango rangane kama gintiere pa josomo kod pa jendiko. Nyabedo go pokore karka. Wakili, yes. Paro mapiyo wiye mano kachel kuda kaote modonjo, modorange. Nene endorsement ko sonora. Ana wacho kama. Politics onge coincidence. Gimora mora mineno no nitie gima timre. To anaparo ni not really no endorse for the next term. Aparo ni odwa sire nyaka uchiek term ni masani. For now the truth is aparo ni ODM oseyien batio gi Sakaja. Aparo ni that is the correct position. Yes. Koro as to whether no endorse nyaka the other term or the manto kwange manto lakini mato sanegi sire. Nyakoro mojwang wechegi pod thoth to ka wantiere kod karka nyakoro mojwang tungni nitiere konde mopogore kendo nyaka sani kwa wuoke mano mara teko mar sitima Lwenja Kenya Power kod county ma Nairobi
rango sigana moro kanyakura mujwa molos maka kod jafombo adwa Judith Omondi kotenre kod midhiero mano mar weche mag thieth tenya mago mag SHA kiranga nyaka sani nyakura mujwa ni to osebedo wich bar machal nade to bedo dhi wuok e bugo ni machiegni koso dhi bedo mana mbaka jatend migawo mochung' weche mag thieth bendo chope nyim Senate odiochieng'no manyoro winyane sigana kato bang'e adwa winy pach jolony manage studio. En ndalo adek koro ute thieth mag jigiwegi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA pod omoko. Tumekuja matibabu hapa Medifort Hospital. In fact tumekuwa na challenges kubwa kuhusu SHA. Wenye wanaingia wakiwa na SHA hawapati matibabu. So unapata like wanaambiwa consultation is only 900 na ingine utaingia kwa mfuko ulipe ndio uweze kupata matibabu. We have had to suspend the service not because we are not willing to give services but because of the pressure. Once patients come here, they expect drugs in stock. They expect lab reagents to be in stock. Osekelo liet ma oywayo jatend migawo mar thieth nyaka e Senate. Penjo mar digni mar okumba ni mar thieth obedo mapek. Can the cabinet secretary standing here before the Senate today confirm to us that there is no family in this country that has planned a harambe for this weekend to get payment for a loved one to obtain health care? And if she cannot confirm, then she should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working. Kaka pile, en singo mar migawo mar thieth nigi twak kod ute thieth mag jigiwegi. E report mabende gigolo, giyango ni gisechulo gope maromo bilion 8.6 mag NHIF e kind dwe mar 9 nyaka mar 12 higa ma okalo. Ute thieth mag jigiwegi kata kamano yuago gowi maromo bilion 24 mag NHIF. We are engaging Treasury, we are engaging various MDs that were involved, for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing. But as you can see, first of all, is that we are paying them on time. While we had talked about 90 days, we are actually paying them within the 30 days. And when you engage them further, the problem is not Social Health Authority. We are ensuring that the payment is done within the time limits. The challenge was on the claims management, which has been addressed currently. Kajolonye weche mag tiyo gi omenda mag thieth, to koni paro mar darie NHIF nyaka e SHA, ne okotimie yo makare, kendo ka okotim lokruok to jotuo ok dhi yudo thieth kaka ne osingi. The system is running into problems because of our failure to manage transition properly. Health is suffering, people are suffering. People may see maybe hospital visits may have reduced, but they may have reduced because people have chosen now to stay at home because they don't have money to pay, and SHA is not ready to pay for them. Okeni yuaruok e kindgi kod jochiw thieth mag clinical officers. Okeni yuaruok e kindgi kod ute thieth mag jigiwegi. Okeni yuaruok e kindgi kod jotuo kende. To kata mana ted counties bende yuak ni okumba mar thieth mar SHA ok osebedo ka chulona gi omenda kaka owinjore. Penjo en ni koth ne ochako gowa kanye. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Judith Omondi. En midhiero e sekta ni mar thieth to ahinya kotenore kod weche mag SHA. Utiyo okoti jochung' kama chal nade Elisha? SHA ni tok ti, en tok dianga pandi. Asewuotho kata ne hospital katimo investigation gini ok ti. And paro ni shida mowuok kuom gini ne warikni e donje gima pod ok wang'eyo maber. Transition nonego beni timo. To transition nonego beni ok wamoja dichiel to wang'ado NHIF ni twaringe gini. Nonego beni waloso gini mwakaw kata mana counties kata dek watime testing kabotimo kabotiyo. Kano tiyo kokwa nyalo doctor wacho ni koro wanyalo roll out to all citizens. Adieri man kende ni SHA tok ti ne jo Kenya. Nyochan gi ng'ato ma odhi bill ne wuok yamna 1.5. SHA ochulo ne mana 23,000. Ting'eni ng'ade pesa mang'eny kabisa e payslip. Gima dwaro ni kaber to tim onge gima nosekethre NHIF. Can we revert back? Watigi NHIF amanye tiyo cha mondi. Watim gini modernize, ng'iye ni to nyalo konyo jo Kenya going forward. Nikech kak wadhi kamaeni, ang'eni jo fuambo wangi ni kamora mora, lakini ok nyal chopo kuonde moko. Ji tho e gwenge. Adieri dhano onge pesa mar dhi hospital. Kasto ng'ato bing'eni kosewinjo ni SHA ok ti,
en ing'eni koro seluzo koro gichak gidok gimanyo mna witch doctors samoro en tuo mar kansa minyalo thiedhi e osiptal koro ng'ane wacho ni adhola ni ochanda ting'eni samoro en mana kansa akwayo jowa manie serikal kata mawinjowa maneno wasani gidhi gibedane piny mondo ging'i gima iluongo ni shani gini ok ti ne jo Kenya and gini kata give advice president no odhi rally wacho ni gini tiyo gini ok ti kanyo kata kwa yudo ker kawuono abokone ni gini ok ti alafu Kenya ka wantiere gi shida jomar qualified to loso gi kailagi gino giyudo an opportunity boyudo ko kaw ng'at moro ma samoro nodhi onyiewo mana papers ngara okia kata strategies monego beni tiyo gi loso shani ene ma en office kendo kiyude ko wacho kizungu madongo dongo tinyalo paro no ng'eyo gimotimo to onge gimong'eyo kata chiel en tek no tingo proposal moro mabesa moro okia obiro ir wakili ni wakili ndikane proposal ni wadhigo wadhi neno ker ing'eni kesa ndiko ne to boko teri mondo dhi ne ker explain gini kaka tiyo ene modhi to explain to gini okia kaka tiyo adieri man kende en ni shani to en to nego wagole kuom jopiny oinyo jopiny mane kwayona erokamano ahinya wakili. Yes. Ananeno ni shani nigi ng'ikruok moko to en gi ng'ikruok awinjo ka Professor Mutaka Ngu ka winjo kikete kanyo no wacha about no japuonjna no wacha about transition shida mano bedo en kidwa biro gi manyien onegi nyiswa ne to gima chon chango marachgo tango mwadwa loso gima chon cha emwa kelo manyien to gima paro ni timre e sirikand ni mosebedo tabu en nitie joma nose kawre ni gini ging'eyo gimoro amora kori kele udware to rwatere bunge sani en no ka bunge senate go koko to gima gikian gin mane gi debate gigi parliament ne nitie nikech sani shani olos gi chik mar parliament nyiso ni parliament nokalo sheria mar kelo sha koro seche mane gitime nonego ging'e to bende wasewuoyo gi jok matiyo gi service ni stakeholders kaka private hospitals ero ywak nikech giwacho ni gisethietho sama koro gidwaro pesa gi mane gisethietho pesa kubi kata mana king'iyo sani shan tiyo gi miluongo kizungu ni means testing tool nitie tool moro molos mar cheko means mari mondo ng'ini no kichud ini chudo koso kichud tichulo pesa di kipenjo ni ichaji chope nadi kiromo koda hiyo iromo koda oda tool ni en mane mondo ing'en koro anone ga chul pesa makama kora paro ni gima hinyo waga ani gisirikal mar sani ni en ni onge gi miluongo ni public participation ok giket stakeholders keche kama ine gibed gi stakeholders to wabedo gi transition in phases masa mwagolo NHIF to now sha koro tiyo fully to sani podo en gi issues mapodo koti jopango line kidhi subtale bodo ka jopango line galo na jing'e kara approval na poko tim mar shani inyisi na in mari podi kori ng'eni to in tise make payment mari king'eyo ni kidhi subtal in gi kakidhi thiedhi kono koro sha nase wacho kamoro ni bolongi mon tiene mischief sami biro gi policy manyien sami biro gi gimanyien kami biro gi sheria manyien ipenjori ni mischief mane ang'ono mwatemul change emo mi wabiro kode okwa bia kode yes mae no tem los ni mondo okaw jite mondo ket kanyo kati onge pesa kati ingo ni keti kanyo lakini no kunego benwa face out no golo NHIF te kapok moro ni wang'eyo no tiyo nadi na pime gi fundi matwang'o law kapok oneni koro sa michopo koro kutimo patchwork ne kai chal matin we wayare kai chal maduong' we wadiye funguni rach kitieko tijno iparo ni sudi no bro chal nadi lo ni patchwork kora pan gi motimo sani patchwork ma at the end of the day kwatieko shabro talo gi malicha enya it will even lack a face kora paro ni gikaila gionego beni involve stakeholders private hospitals mag sirikal jok ma consume service mar health ka mondo koro kiketo gini mondo jotigo ting'eyo ni kae monego walos rapani mane erokamano ahinya nitie ote madonjo kar kaka to bang'e aduoga kaw wach mar mogik nitie jal ma luongre ka ni Boss Ominde Jakambogo
wacho kar kanyo Cleo anto kagolo pacha kendo en ni Raila okaka pacha chuth. Raila uchung nikech kama adwa nene ka odhi kendo odhi siro kendo to odhi bagni piny osekawo kore ni Raila dhi e telo. Odhi nyime kanyo wacho ni jogot oneno pek ma ka giwacho ni gidhi siro Raila to gin gi adieri nikech experience is the best teacher. Asiro riwruok mar riwruok gi Gachagua kendo medo kanyo ni wach SHA ni to de en golo Gachagua de osedhi through chon. Koro wajumbe otiatia gi teko gi mondo mi giduoknwa NHIF boso minde Jakambogo. Mano ote mare mantiere bui maro mar Facebook kachiel nitie ote mamoko mapontiere kar ka ka thuolo mar rango gi kachiel Brian Oduro wacho luto kachiel Mosna wakili mano Kennedy the Night Odhiambo ka intiere kar kae to kachiel kamana ahinya Brian Curtis Otieno chako duogo kar kanyo kachiel Calvo Wuodo Kinyo neno ka ntiere Alego Kogelo Sani en mana lamo kende ne piny. Elena Kinyi erokamana ahinya. Jabez Otado erokamano. Steve Otieno wacho ni amora ahinya gi twak mantiere kar kanyo kod wuoda Alego Usonga Kennedy erokamana ahinya ka intiere kar kae. Boniface Ochieng wacho ni Kasipul aluwo chenda achiel kata Nyamasara Kisumu County. Rosie Rosette wacho ni twak lera dua ka Mark wacho kar kae amora ahinya Kisumu County ni gigeno ka aya wacho ni mos na kanyo Elisha bede banie studio erokamana ahinya Kisumu kod Alego Usonga ntiere kar ka. An gi mora ahinya mar bedo kod duto ka muntiere kar ka. Wuoda Alego Usonga wakili ami wach mari mogik kachiel koda ka Wonyakach Elisha ang tieko koro kwatieko achakori wakili. An katieko gima dawachi mondo wayud luongo ni governance maber. Aparo ni sirikal onego bed ni tem kawo pach jopiny mang'eny kaka nyalore mondo kako kawo pach jopiny to wadhi bedo gi achiedh nadi mabedo go gi SHA gi housing levy. Koro pach jopiny no ka wanyalo ng'iyo kaka itime kaka nyocha neno ka Mbadi Giri timo gimiluongo ni public participation to nyocha neno kitime Jivanji. Koro na penjira to Jivanji ni gik muok ka bende dhi konyo kiloso finance bill mahigani. Koro aparo ni katieko en ni mondo gik moko timre maber Kenya ka dware ni sirikal matiyo ong'i kaka kawo pach jopiny. Kamano to an agoro kamano ni jawinjo. Erokamano bende kuom thuolo mar chopo e studio marwa e telo mokwongo. Elisha an kodi wach mogik. An atieko ka wacho ne jo Kenya duto ni wariwre uru kaka oganda jo Kenya nikech Nyasaye ne okofuo momiyo keto watewa ne Kenya kigolo jaluo to Kenya ok en Kenya. Koro wabedure gimoro achiel wariwre uru to wang'i gik maricho e sirikal samoro kochono ni nyaka dhi ndare kwa losgi. Wanyalo bedo kodgi to engage the government officers ma wan go nikech ka in gi MCA public participation unyalo luongo MCA unyalo luongo mjumbe nyalo luongo no governor to golo pachu to pachu gi choko to dhi nikech public participation is a requirement in law in Kenya. It has to be there. Paro mora ma sirikal dwano ketnwa dwano obi okaw gi kuomwa. Ta kwayo gi kama announcement ma jakom dhi make juma manyien ne oganda wa mag jo chama mar ODM wakawe uru gi teko wakonyuru jakom siro lwedo kata siro pache modhigolono. Ero uru kama. Erokamano ahinya. Wawilo man go achiel kachiel kanya koro mogi jwang' ka bedo kodwa kar no chak chenro nyaka sani makoro bende wachope giko mare nitie chenro mapod dhi nyime kar kacha ka irango e mbui mag wang'yo thuolo mag rango mamoko bende matero moko ibiro kolano ni ka achiel kachiel jatend migawo mochung'ne weche mag arita Kipchumba Murkomen nitiere log tich mar DCI okinyi ma kawuono kotimo limbe ka DCI kanyo chenro mosebedo kacha kopidho yien okinyi ma kawuono Cynthia Onyango nitiere kar kanyo
kodi ko wenga ngo yutulo magrago kata kodo chenro mar mbako romo gigo mapono nolose kata mathoth mabende obedo kacha ka oluwo mathoth bende nitie nyakora mogo jomo iko ni karka agoniro kama na enya ta enya ne wenda man go kawuono kendo dhiambo da lego usonga wakili ero kama na nyakubedo kodwa kachiel koda ka wonya kacha lisha bok man nono siasa ukinyi makawuono ero kama na enya ata e chenro kinyi makawono mar opinyiga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sangwa we lwet Sharon Ngao kokelonwa poko pogore kato bange Joyce Oduor ang bed kaka kelonwa chenro mara mbako romo oriti masani. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now, sisahau, we have exciting games that will win